Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Mana kamando janeno mar Color TV tarike na par kod aboro dwe noeko mar ariyo gana ariyo prariyo to kod auchiel en tich adek ma jaber rwakni machiegni janeno mar Color TV weche mago iko mag tuke kama kelo weche gi iluonga kaka marwa thuon suba nitiere kanyo endo tuke mabende mang'eny mibago pacho ka indiko chakore tarik 19 nyaka tarik 22 tuke mabedo pogore mago iko mag golf kata Magical Kenya mano 2026 kachielo koda ka tuke mamoko mathoth janeno machiegni nyaka giko. Obro chako kanyo endo koda tuke go iko kata weche go iko mag yedo mag Sekafa kama bende waido kanyo ni Paulus mano ma bende koro en ker mar Sekafa ma bende okaw kuom mane bende uda kanyo endo Eritrea kata mano kanyo endo wuod Eritrea ma bende en kanyo endo president kata mana ker mar pinje kata tuke go mag piny mar Eritrea. Paulus no Olanda Yanga maendi bang' yiero mabende notimore kanyendo piny nogo mar Djibouti kabende pani Paulus no yier Nyaliodia maonge pingo mora mago eko yiero mabende notimore kanyendo Djibouti ndalo 11 mokadho kano loso no lero weche mabende bro kete maino mare kanyendo kaka weche eko mag tiyo maber kod omenda kachiel koda ka weche mamoko warawinjane kanyendo kaka migosi Paulus ne loso bang' kabende yiero mare. My name is Paulus, current Eritrea National Football Federation President, as well as newly elected President of Sekafa. The reason that we are here today is one, to visit the Sekafa office, and second one is to do the handover ceremony with our president, which is not possible to appear here due to known reasons, as well as to visit the whole Sekafa office, what it looks like, as well as to talk with FKA, as well as the government of Kenya in terms of having our headquarters. So our my target is one, to make Sekafa best in terms of its football governing, as well as to unite all the members associations that we have. We have 11 plus 1, including Zanzibar. And the second aim or mission that we have is to improve the secretariat that we have, and the third one is to improve the competitions that we have, as well as also alongside to that one, and to have this capacity building programs in terms of all aspects that we think that they can help us to improve our football in our zone. And another aim is we are the next host of AFCON 2027, which will be held in here, Kenya, Tanzania, as well as Uganda. So as a host zone, also we have to improve our way of doing in football. So we have to make it ready ourselves to host this the coming big event. Yere kabende parni okao kuom mane en interim kata mane konyo kanyo endo mano Alexandra Muyenge mabende ne en interim kuom kochakore kanyo endo dwe mar 10 mar higa mokadho. Janeno nitiere kanyo tuke mabende mopogore magi kituke mabende Uganda rito gi liyo motimore kata mochomo kachien tuke go iko mag golf iluongo ni Magical Kenya Open 2026. Tika nyido kaka bende tuke gi kitugo ntie tugo go iko mag joma dongo kachiel koda ka tuke go iko mag joma tindo. Kabende pani sani endi ikruok osechakore tuke gi endi kiny chakore odichieng' nogo makiny tarik 19 dwe mar 2 gana 2020
to kod auchiel. Ikruok ni kare, sani endi kana rango kanyiro kaka bede timo ikruok ne tuke gi eki nitiere makare kabisa. Kasto bede pani sir mopogore kata jogo ma bende chiwo sir kata sponsors nitiere kanyiro maya kuonde ma bende opogore kanyiro. Janeno nitiere jal ma biluongo ni Daniel Nduva ma bende en jatugo matuklu mag tuke gi eki mag golf. Inyalo paro kanyendo no dhi hinyruok kinde mokadho, but nyaka sani oseduogo kendo wacho ni oikore makare mar tugo tuke ma chal kamano iko mag Magical Kenya kata Magical Golf ma bende dhi timore Karen County Club. Mano endo tok chango duogo kanyendo jatugo ni eki ma bende wuok e gwenge iko mag Nyali owacho ni en gi ikruok moromo maneno ni jopiem kata tugo ni king'ino ywa jopiem ma ingo kanyendo jopiem 144. Wacho ni jopiem go eko en kod gi odhi makore kod gi kor ga kor maneno ni oduogo kod loch. Parani ndalo machien kanyo eko bende no osebedo jaloch, kasto nitiere moko ba bende no bae to ka bende no inyore kanyo endo. Parani tuke gi eki obiro kanyo endo kata oriwo kanyo pinje moingo 30 ka Kenya omis lot kata Kenya ogolo jotugo maromo 10 to kod 8. Winjane kaka Daniel Nduva ne loso e kinde machalo. Well, from the season we played STD and PGK Equator Tour, I played well, I finished well in those two tours. So going into the event, I feel ready and I feel confident. For me myself, I won the first event in PGK Equator Tour at Ruiru. Gave me momentum going towards the year. I got a good finish, but I got injured in the season. Around October, I got injured, so I was out for a few months. But I'm back now and I feel confident going towards this week. Most of the time, it's not easy. You have to really grind out there. You have to hit good shots. You have to putt well. You have to chip well. So I feel like the last few years, what lets us down is mostly just short game. You don't make enough putts. You don't chip as well. So I've been working a lot on my putting and my chipping. Because off the tee, I don't think I really have a big problem. But where it comes down is to the putting and chipping, where you have to putt really good and you have to chip really good. Pressure is always going to be there. You can't get the pressure out of you because your friends are coming to watch, your family is coming, guys want you to play well. So the pressure never goes. You just have to find a way how to handle the pressure good and maneuver yourself well around the golf course. Keep yourself in play, keep yourself hydrated, eat well, and just let everything. Mane kaka weche chalo. Parni en kanje tugo matuklo mag tuke gi eki mag golf kendo owuok e gwenge go eko mag Nyali. Kabende nyalo paro ni tuke gi eki ma bende sane oganda mathoth oketo nyong'ong kuom gi. Kabende nyalo paro kanyendo ni nitiere kanyo rowere matindo kaachiel koda ka jok madongo. Parni kambino eko mar goyo punda mano eko mar Betika bende ochiwo sir ne tuke go eko mag ma bende mag Magical Tournament mano edition mare mar kata tilo mare mar 50 to kod 50 kod 7. Kabende gichiwo kanyendo omenda maromo kanyendo $3.4 mar sero tuke ma chal kamandi. Adem ndo ng'ane kanyendo kaka bende jogo eko kata jo chwal weche go eko mopogore e kambino eko mar goyo punda mar Betika ne loso. It is a very good opportunity for us amateurs to come and compete with the pros. I think in our KAGC that we are used to, we compete against 3 of us, Regilma, myself and other 2. But now here there is a lot of competition, competing with, you don't know even who you are competing with because everybody is good. So you are playing against the course, not playing against anyone. Mana kaka nese singo ni chien kanyo endo ni tugo ni yuayo Uganda mathoth ka bende nyalo paro ni jogo eko mabende wuok oko mar siro weche gi eki mag tuke kata tugo machalo kamano mar Magical Kenya Open 2026 otingo kanyo nyaka kambi maduong' mar tudruok mar Safaricom. Ka bende inyalo paro ni Safaricom bende ogolo omenda maromo $10,000,000 ne sir mag tuke machalo kamano tuke machalo kamago eko mabende rumbe odhi rumo kanyo endo tarik 22 dwe mar 2 2026. Kambi mar Safaricom osiro tuke gi eki kata osebedo ka siro tuke gi eki kochakore higa mar 2020 to kata higa mar 2009. Ka bende ochiwo kanyo endo milion maromo 10 ne sir mag tuke machalo kamago eko, kasto bende milion 1 kuom milion 10 go eko dhi ne siro tuke mag rowere. Maindi kaka bende weche ne chalo. Event from 2009, and we're very proud to continue that tradition today. Today we announced a sponsorship of 10 million shillings. 9 million is in kind. We will be the technology partner.
through this tournament, just making sure that all the footage can be transmitted seamlessly, and all customers who are streaming, if they're not able to come here physically, that everything is quite good. And also for the audiences that will be here, because we'll have a big crowd, we've made sure that we've added access to more sites here using a technology we call Cell on Wheels, so that our customers can be able to enjoy a great network experience. The 1 million is to actually support the juniors. We are passionate about ensuring that we build the golf community from the youth. So working together with the Junior Golf Foundation, we will be having a tournament called Beat the Pro. It will be happening during the week. Kenya Open is hugely a TV event, and that's what I think drives even most of our sponsors, because we broadcast this event in probably more than 600 million homes globally. So that's a big deal for this country from a tourism and trade and culture and aspect. And so to do that and to bring out the magic from Magical Kenya Open, that magic requires a lot of work. So this event has very many moving parts, and many people doing many different things at the same time within even little and very tight time frames. This year, over the last 8 months, we've had a lot of tournaments. And that's, I think, kind of the most important preparation, is getting the competitive reps in. And, thank you to Safaricom and all the other corporates for coming together and, creating a tour and more playing opportunities for us as Kenyan pros locally. I don't know, I think we have a job to do. It's a great initiative by Safaricom, the DP World, and everyone involved. For us, it's just hitting one shot and moving on. But, I mean, I guess it's exciting. It's something where we could inspire the juniors. If they see us there on on a Saturday, it just inspires them to be in the same position in a few years to come. First one is a provision of digital access, and that is not just for the people working within the event, but it's also for the data that we have. And part of that data is the scoring operations on the course, which people are walking around, so they need mobile digital access to be able to report back on scoring. So the scoring that happens on the course is done through part of the partnership that we have with Safaricom in terms of data being provided. Mane kaka weche ne chalo weche weko mag golf kata Magical Kenya 2026. Kawa were weko kata kwa were gi weche weko mag golf, wadonje weche weko mag mpira kata tugo weko mar okapu. Osebedo ka bende wasundo jogo kuma bende ochune rango tuko go mag okapu, kendo wasundo gi nyalo yodia chenro ka chenro mabende nene Kala TV kaindi mago chenro mag tuke janeno nitiere kanyo endo kaka bende wecho de makare nikech nyaka sani tuke mag okapu dhi duogo kochako tarik 20 mano chieng' ngeso, mabende tuke mag okapu dhi chakore kata tournament no iko mar okapu kata tuke mag okapu dhi chakore ayanga e pacho kaindi. Maendi le mabende no gol kanyo endo to committee ma bende ochung'ne weche weko mag tuke mag okapu kata basketball, mano KBF, mano Kenya Basketball Federation. Lando ne tuke gi kidhi duogo maendi bang' lalruok malach gi jo chiwo sir mopogore opogore kaachiel koda ka jotugo gi klepe kata klebe mabende opogore opogore pacho kaendi. Maneno ni nitiere pesa moromo ma bende dhi sirgo jotugo kaachiel koda ka timbe mopogore opogore gi josir mabende biro kata support kata siro tuke ma chal kamago eko. Mane kaka weche chalo kendo nikruok makare kabisa nikech tuke gi eki chakore kanyo endo tarik 20 dwe mar 2 2020 to koda auchiel, kendo gin tuke mabende igeno no dhi ywa Uganda mathoth kabisa nikech wadwa mondo ting tuke go kata idwa mondo ting tuke go eko malo, tuke mag okapu kata basketball. Mane kaka weche ne chalo kanyo endo. Kabende wakao kaindi yweyo matin kasto wadugo kanyendo wadhi nyime gi chenro niende. Kete malaka.
Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Machiegni kendo janeno mar Color TV bang' yweyo machuok wadhi nyime kod weche weko mag tuke ma opogore. Kabende wadwa ng'iyo kanyo endo tuke weko mag adhula ma pacho kaendi, kama bende bang' riembo coach timo nogo mar Tusker, bang' riembo kata bang' yudo coach manyien mano ma bende en wuod Ufaransa, mano Julien Mete. Sani koro ikruok timore kanyo mopogore mag tuke goeko mag KPL kata Kenya Premier League. Kabende parni Julien Mete no yudo kanyo kata bende no kaw kanyo kar ma bende no oweyo timno iko kata jalo iko mabende osetayo timno iko kuom season maromo 2 mano kanyo Charles Okere otayo timno iko mar Tusker kuom seasons maromo 2. Kabende nyaka sani owe Tusker ka en namba 9 gi points maromo kanyenda 15 chien mar jaloch kata mana jalno iko mabende ni ewi mesa, mano Gor Kogalo mabende ni ewi mesa. Tusker ni gi points maromo 15 chien mar jalno iko mabende ni ewi mesa, mano Gor Mahia kanyo endo. Kabende parni kata mana coach manyien mar timo nogo mar Tusker ni en kanyo gi jalupne ma bende luongo ni Anthony Kimani, ma bende en jalupne. Parni Anthony Kimani bende en jalup coach maduong' kata mana japuonj maduong' mar team mar pacho kaendi mag yawuoyi mano Harambee Stars. Ka bende inyalo paro ni Charles Kimani ma bende pod jalup coach mar team no eko maduong' mar pacho kaendi, kendo omulore koda kagigo eko mag technical Harambee Stars. Ka bende Tusker dhi manyore kanyo endo kod timo nogo mar Shabana, yes, mano mawuok e gwenge mag Kisii. Gidhi manyore kanyo endo kod Shabana mawuok e gwenge eko mag Kisii chieng' nogo kata giko dira mabiro nieki. Ka bende parni Tusker ose mana yudo loch nyadiriyo e tuke ne 7 ma osetugo mokalo. Maendi kaka bende weche nyene chalo. Ka bende parni Tusker bende oyudo kanyo kata timo kanyo signings maromo 3, mano iko mar jagol. Ka bende nitiere bende jatugo mabedo wuok e pinyo nogo mar Tanzania. Wadhi ng'iyo ni to coach manyien kobiro wuod Ufaransa dhi chalo nade tuke gi ma bende idhi bagi giko odira mabiro. Ka bende kamachielo bende en kanyendo weche gweko mag tuke mano mar Nairobi United. Ng'eni gine giwuok ka onge points mane giyudo e tuke gi mabende ne gitugo mago ma bende ma oko mar pacho kaendi. Ka bende parne giduogo kendo ka gin koda ka mirima mokadho. Sani indi gitimo kanyo ikruoge ma opogore motelo ne tuke gi mabende gidhi tugo kanyo kod Mara Sugar, mano kawuono chieng' tich adek Kericho Green Stadium. Kendo parne giduogo ka chuny gi chwer mokadho, maneno ni KPL bende gitimo maber. Ka bende
coach margi no owacho kanyo ni gin koda ka geno ne gidhi kao loch e lwet Mara Sugar. Mpichego eko kata tukego eko mabende dhi timore kawuono, bende timore kawuono Kericho Green Stadium. Mano e kaka bende kapok wadhi pinjego eko ma oko, janeno mar Kala TV ineno wa kain kanye chwalo utini kanya achiel kachiel social media platforms te en Kala TV. Jogo eko bende neno wa kanyo endo live. Asante di sana Jamtauda Wasigini ginyisa kanyo ni giseketo Kala TV kendo gineno wa yomoro makare kabisa. Weche mag tuke ma pacho kaindi janeno mar Kala weche ng'eny en mana ni seche moko iyudo ka samoro timbe ni kanyo koda ka midhiero kata chiedh nade mopogore ka bende nyalo paro kanyo endo wechego eko mag SP Bomet ka achiel koda ka timbe mabende opogore nitie ng'ur koni koda kocha mar rach mar pewe samoro kata jogo eko mabende samoro tayo wechego eko mag tuke samoro nitie chike moko mabende samoro gidwa mbeke momiyo samoro iyudo ka tuke ok timre maber ahinya e pacho kaindi. Warodhi pinje ma oko Champions League no timore kanyo tino nogo manyoro ka bende tuke no tugore kanyo mopogore duoko maber ka achiel koda ka duoko marach bende nitiere timbe mopogore ka bende nyalo paro kanyo endo ni otino nogo manyoro tuke no tugore mag Champions League kawuono nitiere moko mabende dhi timore ka achiel koda ka ntie kanyo endo English Premier League. Wadugo kaindi bang' ya ywe machuok wadugo kanyo endo anyisi ni to chalo nade. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' school, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Ane kaka duka chalo kendo duka bende okrach, duka bende ber mokadho. E pinje ma oko timbe no biro katekte. Mak mana kaka ji ne paro iro kudu gwenyere matin, ng'ato ne paro ni ng'ane nyalo go wadgi, iro ka ng'at machielo mabende nok parcha mogo ng'at machielo mane paro ni nyalo wincha. Nyoro na nyisu kane gimok iparno mane gima timore. Champions League knockout stage. Juventus kaachiel koda ka Galatasaray, the special one, Jose Mourinho no yudo kanyo endo red card. Mano kanyo endo iluongo ni the special one. Ka no lalamika kata no complain kanyo endo ni tugo no kodhi kare nikech jotugo mang'eny mag mano kanyo endo mano Juventus kaachiel koda ka Galatasaray. Mano kanyo team mabende no odhi kanyo endo maber mokadho. Galatasaray no rodho kanyo endo Juventus gonde 5 kuom 2. Juventus nono matek elwet Galatasaray gonde 2 kuom 5. Ka bende inyalo paro ni maendi oketo
Galatasaray kama ber mokadho mak mana nendala ngeni ntiere kanyo endo seche moka ka jotugo nyalo tugo to ka gin dala to giyudo kanyo endo support mabende mopogore kata yudo kanyo endo ka oganda makwaro biro neno kaka gitugo machielo bende mabende adumda anyisi kanyo endo kapok bende wadhi mbele ahinya en mar Benfica mano mar special one mano Jose Mourinho ka achiel koda ka timo nogo mar Real Madrid. Inyalo paro ni Jose Mourinho osebedo ng'atno iko kata coachno iko man koda ka chia osebedo ki historia malach kabisa e yorego iko mag manage team. Jose Mourinho iparo ni England kaendi obedo nyaka coach mar Chelsea, Manchester United, Tottenham, kasto pinje mamoko go bende chako kata leagues mamoko go iko bende chako bedo kanyendo coach mag team opogore. Kinyalo paro ni ilungo ni Vinicius Junior no lo kanyo dakika mar 50 ka Vinicius Junior no seloyo to nitie jatugo moro mawachore ni no wacho ni Vini en no tiyo gi dhok moro kanyo mabende noko moro Vinicius Junior no wacho ni en koro owuok e pap okodwa tugo. Jose Mourinho no biro mowuoyo kode, jotugo mamoko mag Benfica bende notemo loso kode, kata kamano ne winjruok ochako duogo bede ma odhi nyime kod tuke gi eki ka bende parni ne rumo kanyo Real Madrid no rumo kanyo endo 1-0 Real Madrid no go kanyo Benfica 1-0. Jose Mourinho no yudo kanyo red card dakika mar 80 to kod abich. Ngeni en coach kendo en coach man gi experience kendo wacho ni en the special one nikech wacho ni kunde kumoro modhiye to yudo kanyo endo okombe. Maendi nyisango uganda mathoth ne paro ni samoro Benfica nyalo rodho Real Madrid. Maendi kalure koda ka ruth maber ne giserodho go Real Madrid mpich gi mokadho. Kata kamano Real Madrid no chako duogo kanyo endo orodho Benfica 1-0. Kasto machielo mabende no mako dho oganda mathoth en AS Roma ka achiel koda ka PSG mano Paris Saint-Germain. Kabende pane magi e kiduto timbe mabende wuok e Ufaransa kocha. Ka bende nyalo paro ni Roma no kungo kata Monaco no kungo kanyo endo gonde 2-0. Monaco no kungo kanyo endo gonde 2-0 mano kanyo endo dakika mokwongo Monaco no yudo gol. Dakika mar 18 bende Monaco no chako yudo gol. Kasto bende Vitinha mano jatugo ma sulwe kabisa timu nogo mar PSG no wito kanyo penalty dakika no iko mar 22. Kasto timu nogo mar PSG no lo kanyo ndo gondgi mokwongo dakika no iko mar 29. Kasto gichaki duogi lo gol mar 2 dakika mar 41. Koro kanyo ndo first half no rumo kanyo ndo toto. Kasto dakika no iko mar 60 to kod 7 mane PSG oyudo gondgi mar 3 ne mpira mayetek tweta. Kasto bende nyalo paro kanyo ndo Borussia Dortmund ka achiel koda ka Atlanta. Borussia Dortmund no kanyo ndo Atlanta gonde 2-0. Maendi gima bende nyoro waselieko kaendi kaka tuke go nyalo chalo kanyo endo mabende nyoro liko kane Borussia okdego Atlanta. Kabende nyalo pani Atlanta bende poko bedo gi historia maber e tuke ge mabende nyocha no sego chien kocha mano machalre koda ka Borussia Dortmund mabende poko bedo tuke ne poko bedo maber kaka jini yande ne paro. Kata kamano Borussia Dortmund norodho kanyo timo nogo mar Atlanta gonde 2-0. Wadonja ne kanyo endo tuke go ikuma kawuono mano Champions League knockout. Kanyo endo Karabakh dhi rakore kanyo endo kod Newcastle United. Nyalo paro Newcastle United mano team ma bende goyo tuke go iko mag EPL kata English Premier League. Tuke go iki dhi chakore saa 2:45. Kasto Bodo Glimt kachiel koda ka Inter dhi rwak dala kod Bodo Glimt ma tuke gi iki dhi chakore saa 5 mar otieno. Club Brugge kachiel koda ka Atletico Madrid. Club Brugge kachiel koda ka Atletico Madrid bende dhi gore kanyendo saa 5 e wang'e mar otieno. Olympiacos kachiel koda ka Bayern Leverkusen. Ing'ene mabe tugo mang'ene oganda mathoth ong'ene en tugo matek. King'yo kendi tuke mamalo gieki Karabakh kachiel koda ka Newcastle United nyalo yudo ka Newcastle United nyalo kawo mayot
ne timu nogo mar Karabag, but okoyota ahinya. Bodo ingeni Bodo ni bende osebedo ka chando timbe madongo kabisa, kendo osebedo ko chando gi maratari. Kasto Olympiacos kachielo koda ka Bayer Leverkusen mabide tugo machielo mabende iye Twitter. Machielo en Club Brugge kachielo koda ka Atletico Madrid. Atletico Madrid tuke na wachien kanyo go eko bende embo ko sebedo ko timo maber, kata kamano kalore ni ma Indian Champions League onyalo bedo ni samoro ape nyalo lwar mo tim maber. Kasto bende ingeni Premier League bende ntiere kawuono. Wolverhampton dhiro kanyendo Arsenal, mano kanyendo sa abiche wange. Ingeni Arsenal ema pod ni e table, pod oyweyo kende table kanyendo, pod oyweyo kende table kanyendo, kendo pod namba 1. Wolves pod thimba chien kocha cha, kendo maendi nyalo kete kamoro marach mar dokelum kata dhi goyo tuke mamoko mopogore koda ka English Premier League. Daka noka suru kadi bratari don kanyo dakika maro mapar koda uchiel onyano kanyo sa par koda riyo mar midhiambo. Kanyo bende macho pae keloni kanyo weche mag tuke odiochieng' makawuono mane keloni weche giki mag tuke iluonga kaka marwa thuon suba Nyasaye ko yori timo chakorita warado odiochieng' machielo. Kete manaka.